ginon matuta finance bill kapok gikale mano juma manyien. Nitie gik moko adek. Mokwongo, ng'anyo is a populist activism manyaka watim ne jod bura. Ok wabi kawo simu mwagone gi mag yudwa. Ka wadhi street to gibiro winjowa. Namba 2, ang'o mi wachopo kama wachopeni. Sirkand Kenya Kwanza kodonjo, ywak magikwongo gigo gonduru ni wayudo ka pesa onge, agulu otuch. Macha was a alarmist statement mondo nyiswa ni jogi adier wanene gi uruma gini onge. Kato giringi gidhi IMF, International Monetary Fund, mokelo nwa shida momiyo wachopo kama wachopeni. Onego wang'e ni shida ni oa kanye. IMF mondo miu pesa en gi 3 parties mong'eyo. Number 1, ong'eyo your accountability or transparency kaka udwa dhi tiyo gi pesa modwaro ni. Mamano to wanyalo assure gi kata ok watim kamano. Number 2, odhi ng'iyo your tax policy kaka uchoko omenda mane i pinyu. Kato number 3, odhi ng'iyo your parastatals, government bodies mauntiego. Emomiyo Kenya kama gike ni wane akerekeke. Nikech giseyemiwa pesa. Number 2, gidwa ng'iyo ni wa collect tax mondo kik wadoge shida mano miyo wabet maonge pesa cha mawakia ni adieri mane mantie behind it. Koro mano ncha wase sign kod imwa yie ni wadhi choko tax. Iwinjo kama wantie. Kato mara 3, gichaga nyiso ni parastatals wabede wa maj nikech wage bill ni malo. Already Kenya ka wan around 163 parastatals. To sani wadwa maj gibed less than 100. Joma tiyo gi ng'ene gidhi lose jobs. What get tax womgi. To this government mutingo joma chalo kaka yubdi ginjo ko ma ka wachne griek, they are very crafty. Gisang'iyo ni makati ni kata wariembi tich to podi biro dwaro chamo makati. Ok ibinindo kech. Waket tax ni ei makati. Kato gichage ng'iyo ni ere kama wachak wayudo jopiny gi. Waket gi ne matoka nikech matoka ni to gitiyo go gite. Ibed asla man piny cha bed ngani malang nitigi gigini. To momiya wacho ni Ruto poko surrender. Gini pod biro dok mana wang nikech kaka no sign gi IMF nyaka collect the amount in totality. Koro kanyo wacho ni okay usego koke wach makati nikech jite cha makati. Gini yadhi soe kamoro. Uwacho uwe about taulo magria. Ma onego ket under medical products ka de an mubunge sani mawinja. Onego gilos gwach gik machalo kaka taulo magria. That should be a medical product ma onego be tax. To giwacho ni molos Kenya kato kwa bi tax. To molos oko to wabiro what tax? Ging'eyo maber ni miloso Kenya ka waonge capacity mar meet the over 50,000 sanitary towels we need every month. 50,000 million. Okotin. Ging'eyo maber ni gini wabiro tax chiemo. Makati, let me put it, needs all inclusive. Tong, nyanya, kitungu mwamo Tanzania cha odhi bedo taxed. Be wijo kama gini nitie. Gini pod biro mane mesa kama jitero rome. Koro wacho ni ang'eyo ni kitungu man Kenya ok wanyal meet, wabiro dhi Tanzania. Nyanya mantie Kenya ok wanyal meet the supply, wabiro dhi Tanzania. Tax di pod biro mayudo waka. Koro kik wabed ni wamor ni gini osewin. 2, it is in the second reading kata wadhi committee stage kama wadhi time changes. Jobunge dhi time changes. Koma kata full stop o matter. To gini so voluminous ni wabunge dwang ye in 2 days. Mark 24 hours, 2 days they will carry about 8 hours within 2 days. Okidhi ng'iyo every article, okidhi ng'iyo gimora mora. Kwa dhi nyoro Kimani Kuria wachanango, wacha insurance, kata levy mar mtoka manyo gikelo cha. Giwacho ni okay, gini usaywa Kenya koro wewa wagole, to nyogole nango. Owacho ni no, okwanyal kete pend chik ni. It's an act. Makoro kwanyal so e bili. But yani giwacho ni waduogunu. We are coming back. Koro kikwamor sani, they are coming back. Ang'eni weche mag finance bill wanyalo lose nyaka machanga. Kata kamana dweno akaw yueyo mokwongo mondi. Kwa seka yueyo tangu aduogi mar mondo mi